Kwa serikal mondo omi otem jiwo kendo rido arita mar joamine pacho kae. Riwruogni omedo ywak ka gikwedo nek mag joamine mosebedo kadhi nyime thur kae, kendo gikwayo obila mondo omi onon matut gino makelo nek ma kamano, kendo jomitudo gi nekgo mondo omi okawnegi ondamo mar chik. Jomachuo bende ojiw mondo omi okony rito ngima jomamine kaluwore ni mine gin mise maduong' e dongruok mar piny. Jadolo mar AIC Eunice Otieno ma en achiel kuom jokanyo bende ogolo kwayo ne jodolo mamoko mondo omi oriwre lamo ne piny Kenya e kinde mar ita odok piny. Dwaher kendo dwakwa sirikal kendo dwakwa DCI ni okete strategic planning kata strategic team mondo rang ni why is there a rise in nek manyidendni. Dwaher ni kata mbaka mwagoyo kata gi yawuotwa owetewa jomachuo duto be ochung' malo be mondo wach ni tho maendelea manyidendgi onego rum, nikech mae wan chiegeu, wan nyimineu, wan jomaritou. It's no longer just a family issue. It's no longer just a community problem. It's a worldwide, a global crisis, and we really need to find a solution to this. Jonyuol ywak, giywak e kanisa, gik matimore koni gi koni, nyithindo inego, ok en gima ber. To wakwayo ni mondo serikal oketnwa arita maber kendo makoro nyithindo loro ni koro gimede arita jawa. To nyithindwa manyiri kata jowuotwa masani odoge gimoro machon mane igemo cha ni ing'eyo nonro mar ng'ato. Ing'eni sani negowa mang'eny nikech ok ing'e nonro mar ng'amiyudo. Iromo kode taon, wuoyo gi taon, ikia ni wakanye, ikia no jakanye. Koro iyudo ka nek ng'eny sana kuom wan wa jomamon.